Machiegni nyakromo jongo kiny ma kawuono no magazet chako sanda kosekalo 39 tok sa 12 an ka kod Joey Raymond non gazet mar Daily Nation to mokwongo Joey chiewo yo machana de kawuono. Chiewo maber weche ng'eny. Wang'ado ragcha. Nyoro kano atieko ka ne tiegeno ni ang'o midhi lose. Yes. Mono wacho kar kanyo ni ponono dhi mulo weche machiegni kod ngima dhano. Aneno ko dok ne moko kuom chenro mang'eny mag sirikal owuoyo weche mathoth but apani ker be ng'ama en ojanja kidogo omanyo gima kata tok twak ne gi jopiny ji dhi wacho ahinya ae bang'e to poji to wacho ni koro ragcha koro wang'ade tiyudo ka kuom gik mano wacho te iyudo ka koro odong' ni orak mana dani cha mong'adi otherwise achiewo maber nyakoro mga jong kamoro moro magintie yie gi kaw mos nano yawre nyakoro mga jong yawre mire kamoro moro ntiere an kodi ka nyaka giko nyaka Cleophas Oloch gisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango tan ka giwuod nyaka Nyabondo got mesa wood pastor wacho moko cha ang'wa koni ne mathoth mantiere sani wachaka ne kar kai wacho ni Adani koro sani en gi bura mabende odonjo kwacha piny Amerika mag mibadhi wacho ni gola soya maromo bilion 32 mondo mi oyud orak e piny India madhi miye yuto maromo bilion 400 mane wach mantiere kar ka to bende jatend piny Kenya koro owere kod orak makamano ng'ado maket rako kod mano mar JK. Ok ang'eyo ni dobed ni en lokruok manotimore e yiero mar piny Amerika nikech orak kata nonro mondo mi tim ma bi gichope giko ni achiel kuom johala go no ogolo mit bilie mondo mi omiyo orak makamano. Atemo ng'iye gi lokruok manotimore e yiero mar piny Amerika kowuok kuom ker machon Joe Biden gi sani ker masani ma biro e telo mano Donald Trump. Weche mamoko mane ose chako kedo godo bende king'iyo kata piny Amerika chung'ne e weche go mag mibadhi e weche go mag njore kachiel kod weche go mag timo ohala moko mag piny ok oyie godo kaka mago mag uso yedhe mamero ji money laundering. Ido ka piny Amerika Donald Trump no campaign kabisa kowacho ni mago gik modhi kedo godo ahinya. Ido ka koro sama koro telo ni lokore kuka maling' ka fwenyore ni kambi mar Adani ni notemo chiwo mit bili e piny Amerika. To ido ka bang' mano endo ni to koro twak mar ker e od bura okawo kang'o motegno. Ok ang'eyo nikech ing'eyo ka magi jo matimo ohala ma samoro be nigi tudruok kaachiel koda gimbe gintie koda duol e weche mopogore opogore. Samoro maendi ne miyo piny Kenya luoro nikech nitiere maling' manoseliekore nitiere mit bilie moro be manochiw piny Kenya ka mondo miyo ragno ne giyudi. Tiyudo ka sani koro lokruok motimore e piny Amerika ok ang'eyo ni nikech koro chir ma samoro piny Amerika okungo nyiso kosiemo wengegi emomiyo piny Kenya bende oduogo. Kata kamano gima timore ni PPP kata private mano orak mano keti koda piny Kenya gi kambi mag ji giwegi PPP ne en gima ber. Kata kamano kane gidonjo e orak kod Adani nitiere gik mang'eny manoum ne jopiny. Mokwongo gik manokungo liekore ni Adani ne biro kawo tayo tije e kambi ndeke kuom higni maderom 30 ma japiny neno ni higni 30 ng'eny ahinya ma samoro e kind higni achiel ka nyaka higni 10 higni 15 higni 20 nyaka higni 30 gik mang'eny nyalo timore ma kata samoro tok ka ker osewuok e telo ginyalo biro lokore ni wan orak ne watimo kama alafu yudo ka kendo gima ne bende ji otemo kwedo ahinya en ni oragno nokoket ne ji ayanga ji nokong'e ni to ang'o gang'o manie oragni. Koro apani Adani donjo e deal kata donjo e orak gi sirikal nok rach mak mana kaka ne gibiro aling' orak oket aling' gigo mane fuonde mane orakno bende ok ong'e ma kata gibiro lokore to gikawo airport chuth ber ji nok ong'eyo. Koro apani gen gima ber ker no kawo okang' maber ng'ade oko mondo kata ka ng'ato biro to bi manyien nikech timo orak gi kembe ji giwegi to ok rach lakini ka gibiro next time to gibi gikete ler mondo japiny kik bed gi to mang'eny mana kaka weche koro ne timore pacho ka. Nyakoro mogo joma mano bende kirango kar kanyo ite mar 12 miye peke sigana kaka achiel kuom mago mantiere weche gi mag siasa ma bende kirango kar kanyo nitiere wacho ni politics wacho ni state agents trailing Austrian DP Gachagua. Nitie gari moro ma Gachagua nowacho ni gari ni osebedo ka luwe to korango number plate mar gari ni number plate mar gari ni obedo registered ka NTSA kaka mar lori
to kirange ni saloon en saloon kirange mos iyudo giwacho ni jogi osebedo katime nade mokwongo Gachagua ywak karka ni jogi osebedo kanie dalane ma Nairobi ka kamodhi chieme rangach kamodhi chiemo chieng' Jumapil ka odhi kanisa modhi ochamo late lunch gari ne nitie kode kanyo kowuok modhi dalane man Nyeri gari ni pod luwe aluwa gari osebedo kode kuonde gi duto otieko kanyo kowacho ni kaponi gimoro amora otime marach jopiny ong'e ni sirkal kata state agency gi emohinye en ywak mabiro kinde manok bang' kano segole apis. An ing'e ni siasa mar weche arita kwe samoro ok adwaga kawo mayot ahinya. Kata kamano wang'eyo ni thich oko mar jalup ker Rigathi Gachagua en gima ne ok dhi rumo machiegni nikech tok time ineno ka siasa osebedo ka nyayore ahinya to masawa mar piny Kenya mano ugwe ji wuoyo coalition manyien iloso ji bende biro koro ang'eyo ni samoro weche mag siasa masawa mar piny Kenya pod dhi medo mana dhi nyime. Kata kamano gima ng'eyo gi Gachagua ni nokwongo ywago weche gi mag arita kwe ma bende wacho ni nomaye jorit kwe meke. Kata kamano sirikal oduogo ne moko kuom jo arita kwe. Ka koro ero nosedhi mosetimo nonro ma samoro oseng'eyo ni number plate ne en mano mar lori kamano. Ting'e ni mano samoro bende ok nyal nyiso ni koro jogi dhi weyo lawe. Samoro gidhi giduogo gi number plate moro moloki. Aneno kata tipo moro e mbui odiochieng' manyoro. Ka nitiere yo moro manyien ma jokuge kwalogo gari. Sama idhi tipak gachi kacha to en KBS. Gibiro gi stickers mag number plate to gimuono kacha koro giloko gari KB kata KBZ. Koro ing'e ni in kidhi inena gi oko to idhi timo search KBZ 004B. Ing'e ni sama idhi timo search cha samoro gino loka. Koro apani gima jalup ker bonego bene timo weche gi mag arita kwe. Oketa yanga kata kodhi kamoro to oketa yanga ni an kawuono adhi ka gi ka. Samoro bende olok kata nyamburko mage nikech ok inyal wacho ni ng'at achiel ni en iluwe 24/7 nikech kata sama gari wuok. Koro apani gima bende otim embe owe keto liet mar siasa ahinya nikech ka gigi nosetimore duto ne gitimore e rumbi mar liet mar siasa to ka gidhi nyime kama to samoro ok apar ka sirikal nigi haja mar timone gima rach. En mani magi koro mana mimede siasa kaka ing'e ni en ng'at moro mo kizungu luongo no attract sympathy ora ni mondo ji osiko ka oro miaye. Koro kwada wacho ni mane gimotimo kata kamano wakwayo sirikal kata mondo miya arita kwe nikech at the end of the day en ja Kenya kendo deserve dak maber. Kamano nyakoro mo gijwang'. Ang' waranga ne ite mantiere iye kae tang'e ni mopogore gi mara Gachagua no ntiere mar Odinga mabiro ite mar aboro yena moro midhi ite mar auchiel kae kama Ruto oloso odiochieng' manyoro weche mag pur owacho ni piny Kenya dhi kama kare mano ka wantiere e ite mar auchiel. Ruto, things have become better. Twak mokalo bende nolosi gigi. En wacha adier nikech kato koro wawuoyo. Gik mang'eny pod ok odhi kare ahinya. To ang'eyo ni ker nyaka nodonje telo higa 2022. Kawuono wane higa 2024 ma bende koro wacho ni koro gik rum. Onyalo wacho ni sani koro wane higa 2025 ka Nyasaye oyie. Malich mokadho an gima ok ahero e tend William Ruto ni en wechego ma ng'iko dongruoge mag tend loch gwenge. An kanye ma tend ker masani ok mora godo nikech gik mang'eny obedo devolve odok piny kucho to ywaruok osiko kinde ka kinde to iyudo ka kinde mano wuoyo ni oko ogo kambi ahinya e wechego mag ywaruok e kind sirikal mamalo gi sirikal mano mag counties ka en owuon kaka ker motelo ne sirikal mamalo mano ma national government ka bende ochako duogo en go gudu ma bende ochako telo ne gende sirikal counties kaka ker. Arito neno ka sirikal nikech aneno kata kitimo sigana kaendi ka jakom mar Council of Governors owacho ni nitiere moko kuom chenro mag dongruok mag gidhi ng'ado ahinya to e lai mag thieth ni mar omenda mane gigeno mondo mi odonji ok odonjo te ne gigeto bilion 400 kata kamano sirikal oyie miyo gi bilion mano 387 mano ng'ad maloyo bilion 15. Adier bilion 15 kama odonje gimo nyalo timo nyaka nenre. To adwaro winjo ka ker ne dhi goyo kambi ahinya kata nodhi keto tienda ahinya mondo mi olera ni to ang'o miyo ng'ikruok nitiere e chwelo mag omenda nikech magi gik madhi chwalo dongruok.
ka en owacho malo kute gino siko kowacho kata aneno kowacho wechego mag agriculture. Aneno mana kumulo fertilizer manokelo ema bende omulo. To fertilizer dong inyalo paro kileo ka piny Russia ema ne odonate no fertilizer ma bengoche moko nodugo mokawo mochako mede kidi. Koro iyudo ka sirikal wacho ni ne gimiyo ji fertilizer ma mano to ne ber ka gimiyo ji fertilizer. Kata kamano nyaka be gilere ni moko kuma tamalo mang'eny mag fertilizer nowuok e piny Russia. Owuoyo wechego bende mag arita kwe. Koro ka ker nowacho ni gik moko dhi maber te mana kaka iwachono, an anyalo wacho ni nyaka gie sani kapok aneno komendo chako donjo e counties kendo weche mag dongruok ochak chwal ma onge ng'ikruok eka dhi yie ni. Erokamano nyakoro mojong bathe ka nitie ite machielo kama walose mano iteno mar 7 iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni nitiere jok moko kagi gazette duongo ka ni state actors. Ruto accuses state actors of sabotage kata sabotaging mano graft fight. Nitie weche mag kedo mar tieko mibadhi. To tie jogo mane sirkal mathiro cheno machalo kama ma ywak ma jatend piny Kenya nyoro kano loso ka wacho ni rot monego bedni dino en mano mar mibadhi. To bende itime yo makare. Jatend piny koro wacho ni ero nitie jok moko man ka moro amara ni gini nyaka dhi mbele. Koro gin ema giduoko chien lweny machalo kama. Kamachielo bende iwacho ni Chief nigi tabu mage kata kamano kiwacho ni Taifa Care mano paro ni moro manite baba care donge kata kamano iwacho ni ero en gi tabuge kata kamano to biro chopo kare gik moko boriere. Ayie gi gima ne ker owacho mokwongo, yie ni adier ni ng'ikruok nitiere e transition kata lokruok ma notim kowuok okumba thieth mar NHIF nyaka SHIF. Oyie na adier nyaka gie sani pod nitiere iluongo nang'o teething, otiegi teething, yani nyathi ma koka donjo ma leke gi koka chako wuok leke mag chak. Adier gima ne ker otimo ma mokwongo nyaka wayie ni notim e yor rikni ne en loka the whole system dichiel. Kokawa to osewach ni koro NHIF iloko to dhi e SHIF to osechak nyis ji ni dar to ji dar to osemi ji deadline to en gima osetim in a rush. Bang' mano oselok the whole system, ose transfer nyaka details mag ji koka ywak ochakore. Joma koro dhi nikech sama ne iloko cha to ne en amena ber. Iwacho ni gima ioda gi gima okelni nopogore. Iyudo ka koro sama ne olok giga adier no gimiyo jo Kenya nikech de ber kaka ute fwambo mekwa madongo gi ni kuongo imiyo wa laino mokwongo. To koro sama in kata wach mar chal mar piny tiluongo jolony e weche mag thieth to gibiro ma kata mor gi sirikal gibiro gi that gi blueprint tiluongo jalony ma bende ok owuok ka sirikal to koro ji compare notes ka kipenjo ma to jalony ma owuok ka sirikal cha wacho mare to mowuok ka ji giwegi cha be wacho mare. Nonego gimi ute fwambo thuolo mondo mine wakwong waler ne jopiny gini kapok olokgi. Iyudo kata ka negi sponsor gini kata for a month koro kochopo gokinyi kata twice a week tuwuoyo wachni ku prepare ji mondo ji o transit. Iyudo ka sama koro nidhi timo lokruok ji mang'eny ne dhi transit ka ging'e ni ma gikelo jalony ma wuoyo ewi chronic diseases, tuoche kaka cancer gang'o kidney gang'o. To iyudo ka ginotime in a rush kuka sani kuko yie nang'o weche gi kia pod wan gi ng'ikruok issues nitiere. But hapa ni mana kaka nokwayo ni okay ng'ikruok to nitie to kumiwa thuolo mondo koro wadar. Kata kamano an pod asayo piny owacho nikech ne gitimo gini gi rikni. To jotuo pod ywak, osuptende pod ni ywak nitie gope. Nyaka sani iyudo kata ka ng'ato dhi e osiptal koka kodhi koko fwenyo ni midhiero nitiere koko uduogo ywak ne ute fwambo koka chak menyo koka jatend migawo mar weche thieth Barasa oringo dhi Russia oringo dhi kure en koro olore mana osiptende. To samoro amora modhi osiptal nyaka oyud ng'atno man gi midhiero manyise wang'e ni ma koro chal ka gima system koka bedo upgraded kaluwore gi midhiero. Samoro jok moko magolo neno manyiso gik tangu gilos system agini awi marach gisewito ngimagi. Koro ang'o mwaloso sani kamano. Nyakoro mojong waranga ne piny ka nitiere sigana machielo wacho ni President Defense Universities Funding Model ma oselose kendo nyoro be ka wan kar ka ne wacho ni magi moko machako dhi mulo kawuono nikech magi mobiro tok twak mane oloso e kinde mokalo. Kendo Karen wacho ni en romo mapodhi nyime nikech nitie komiti manoketi e yo makare kendo kata sani gibedo gi thuolo mano mar golo
dwaro kata gik mane gier mondo mi otim manyien e lai manyien o kata lai manyien en lai manyien mar wechegi mag siro somb jopuonjre e mbalariany mopogore opogore. Mano wach mantie kanyo ka omedo mana sire kendo kete owach ni ka ochopo yo makare. Ing'eyo timo funding model ni to nok rach. Gima rach manotime funding model ni en gima niluongo ni pooling cha. Nikech an kaka jowi sana nyalo wacho ni an gi lweta moro matin kata in ya wacho ni in gi lweti moro matin. Lakini sama ang' itero wadu moro e campus definitely nyaka ang' iyier mana pool mar jomodhier. Koro gima natemo wacho kanyo ni ere kaka gidhi ng'eyo nikech iyudo kata ka samoro Cleo an asomo Nyabondo Bondo High School. En school madier most of jogweng' ok nya afford kaluwore gi standard ne. Tiyudo ka samoro an kasomo kanyo to nasomo e lo jochiw kony kata sponsors. Tiyudo ka koro sama ang' idhi ting'iyo ni Cleo osomo Rapogi en school maduong' ma ng'ama odhier tek mondo dhi kanyo. Koro iyudo ka in osejaji gi nying school, ng'ato somo Alliance ojaje gi nying school, samoro en osomo Alliance under full sponsorship to kutieko form 4 to sponsor weye. Kata iyudo ka samoro yesa soma kata school matin lakini ne an gi nyalo to kachopo sa andiko gino model no to andiko ni ajadhier. Koro iyudo ka oketa e kikundi ma jadhier kata kamano an gi lweta. Gima sirikal nokotimo maber sama ne gini teni en ne kaka modalities mag ng'iyo pooling gidhi ascertain nang'o ni nyathini. Emomiyo nawacho ni kaber to gichak sani makoro nitimo penj mar form 4 gidhi e skunde tapani kanye monego skunde koro chiwe details mag nyithindo kamano koro mo mano mantiere ite ma iye karkano then ite mar 12 kama wacho kanyo ni why Somalia has declined to back Raila's AUC bid. Ang'o momiyo piny Somalia piny libamba ma Somalia odagi siro lek mar Odinga omiyo pe kanyo. Pok awinjo kama giwache ni ogisire kata kamano iwacho ni kama nitie iro samoro mach nitiere ni mar mokwongo kane Migosi Odinga keto ayanga dwaro mare mar laro komni mobago nyasi pacho kaendi mano KICC noneno ker ma bende wuok e pinje mag Afrika ma ugwe kata East Africa kano biro nyaka ma Sudan, Uganda, Tanzania noneno ker mopogore opogore kata kamano ma Somali ne onge to no ora apologies mokwongo kokadho kuom ker. Ing'eni mano okwanya nyiewo gi sechego nikech kowacho ni ooro ng'uono mare nikech okonya biro. Ae bang'e bende campaign mar Migosi Odinga ni osebedo ka liekore ni nitiere pinje ma bende osekawo korgi kata nitiere e lai achiel mago pinje ma bende gin jodin Islam giwacho ni gibiro siro ng'atgi. Then nitiere pinje bende ma wacho dho French bende wacho ni nitiere kaka gigudo mondo mi gitim ang'owa gi wach chung margi ayanga. Kata kamano iyudo ka sani Migosi Odinga ni e pinjego mag imbo mag pinjego mag Africa kata West Africa ka bende maduong' moloyo masani otemo goyo debe kata lombo pinjego ma bende ni e bwo mavul mar ECOWAS ma ng'eny gi wuok e pinjego mag West Africa. Aneno kodhi Benin, odhi pinjego mag Nigeria ma bende aneno ker machon Obasanjo ni e sir mokalo. Kata kamano oboke ni owuoyo ewi ker mano mar piny Somali gimomiyo kosir Migosi Odinga. An anyalo wacho ni pok owacho gi dhoge kata kamano nitie maliekore ni pinjego mag jodinde Islam kaachiel koda mago mawacho dho French nitiere kaka gudo kegin. Kata kamano we wariti nikech kata kuma Migosi Odinga odhieni odhi timo limbe achiel kachiel. Ne waneno kane gidhi e piny China ne kero wuoyo kodgi, osedhi nyaka piny Ethiopia kano dhi launch campaign mare. Koro gima duong' moloyo ni kura to kigoyo Cleo to ok de ji ok de gochni te. Koro wawe focus e jok mok dhi gochonwa watem ng'iyo ahinya joma sirowa gi sani mondo kik geno warum ahinya. Inisechopo Addis an kuno Addis Ababa ntiere karka mano ite mar 12 koro mojongo dichi manyoro jatend piny ok jatend piny Afrika mano ogai mara ODM yes. Raila Odinga ne ochopo e pinyno mar Benin odiochieng' manyoro kendo en mano mar neno ni odhi dhi e yo machal nade kae to bang' mano obedo kanyo koda twak koda jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje maoko mano mantie kano Olusegun mano Abdi Bakari yes. mamoko pontiere karka
ang'warang'ane ite ma iye kar ka wadhi ane machinglo e ite mar 10 kod 6 mi ane paro mapiyo mantiere kar ka gima timore odiochieng' manyoro. Okay, kaendi ker nitiere kanyo, mano machinglo kanyo endo aneno ka magidhienyo kanyo en State of the Nation Address, mano twak manyoro ne ker otimo ne jo Kenya. Kineno kanyo endo nitiere joma opogore opogore, tipo mag ji mopogore opogore kanyo endo. Aneno speaker mag ute buche 2 motelo mbele molielo wiye ni, mano speaker mar od bura mar Senate, mano Amason Kingi. Morwako angolo tokeno, mano Wetangula. Aneno kanyo mogwenyo roro ma tiende otudno, mano ker ma pacho kaendi. Ng'iyo toke kanyo endo nitiere jamaa wa Mitego, mano thicho oko jalup ker, mano Migosi Rigathi Gachagua. Alafu koro parliament kama ni wuoye, aneno weche mopogore opogore nitiere kanyo, weche go mag finance bill, mano book maralum no. Alafu nitiere weche go mag SHIF, nitiere kanyo Adani, nitiere weche go mag new university funding model, mago moko kuom thoro mag weche mane ker twake. Koro gima jama Chienglo ni temo wacho kaendi en ni ker temo ng'ado nyororo. Aneno koting'o akso e lwete kanyo endo, otemo ng'ado nyororo nikech nitiere kaka ne wacho ni Adani nikech miindi ma ogole tipo kanyo, mano ok Adani. Koro temo wach kanyo, judgment Chienglo temo wacho ni kata ker kano wacho ni rak mane nie kind Kenya gi jotimo ohala Adani ong'adi, to nitiere kaka wachore ni Adani nosegolo mit bilia moro ma ker tuewa. Koro eno speakers bende obuok, ng'ani wacho ang'o, to nyororo moro bomoko tin kama tiene nitiere gima ging'eyo. Koro aneno kotemo ng'ado kanyo endo, to chal maremo ema wuok. Aneno lwete nitiere gi remo kanyo gi musmeno ma bende ng'ado nyororo no golo mana remo. Matieni kata wawacho ni wagweyo rak, to nitiere gik moko mane wasewinjo, kata winjruok moro mane osetim maling' ma pod omako wa nyaka sani. Koro Adani yes, wagole oko. Kata kamano kiwacho adier, weche go mag thieth bende wachore ni gin bende ema pod gichiwo. Koro wang'ado, lakini ok gidhi chuth, wan ma pod wang'adore kendo wawegi. Kata king'ado ikaw tielo ne dhigo kare. Karo ng'ad tie. Wacho ni moko ne tabi pimo. Wacho ni on the backdrop mar State of the Nation Address, kata e toke gik mathoth nitiere ma otemo mondo mi olose, nikech kanyo mokwongo nitie jal moro mantie gari moro ka tuting'o otego moko. Otego mako gimora moro, mako mattress, mako gari. Yo koro otego manoketo, koro idho kodgi nyamburko eno onge, mano Rigathi Gachagua. Odhi kodgi to en man kingpin. En Kingi kodgi kocha. Maugut Kingi. Kingi ne oting'o mattress, oting'o otego manoketo State House, odhigo. Odogodo. Kocha nitie katiba, mipenji kanyo ni koro itime yo machal nade kar ka. Iwacho ni ka gibedo ka girange yo machal nade, achiel kachiel. Nimar ka nitie kanyo ang'koni kanyo ni en Finance Bill 2024, ma bende ne gilose od bura kanyo gidhi shifero Adani nika new university funding, gik mathoth mane gilose odiochieng' manyoro. Speaker ariyo to penjore ka ni ng'ani wacho ang'o kawuono. Gik miwacho kawuono gi magi kaka piny Kenya en. Mane chal mar wach Nyakwara Mogejwang', mano kama bedo ka kodi achiel kachiel warangane. Seche oseromo, kendo ang'e ni kinde mabiro ka wadhi bedo gi thuolo mano mar rangane kama wabedo ka wachomo kaka oganda. Mane ite mar 17 kama wacho ni en ang'o ma bedo kar ka kirango. Wacho ni the media should shine a light on foreign lobbying in 2027 election. Maparo mabiro chiwo kae kod jafwambo Matuklu, mabende jandiko, mabende en janon jachung weche mano Peter Mwaura, mabende chiwo ler kar kanyo ni gidhi bedo yo machal nade, ni ka jagombo luo oko puonj makare. Mano sigana man bathe ka wanene kar ka achiel kachiel mar mondo mi wanene kama e sigana no. Owacho ka ni ka jalut ombulu oko puonje yo makare, okonya loso, okonya biro e winjo moro malong'o, kata decision moro malong'o okonyal chope. Nyaka obed ng'ama oseketo pache e lokruoge mopogore opogore modhi bedo kae
ka itimo to mano bende mondo kar kan ber ka ipuonjo oganda mano bende mwatimo ga kinde mathoth ahinya kaka jofwambo wamed puonjo jowa ido limo mar MCA woman rep governor senator jatend piny governor bende nitie kar kanyo tich mane mantiere monego bed ni gitimo. Ing'eyo role kata tij ute fwambo ok nyal bedo underrated kata matin. Media pod biro dong media, jofwambo pod biro bedo jofwambo. Ing'eyo kata chon leo in kane dongo to nitiere gik moko ma kane wacho to ng'ato penji ti winjo kanye tinyiso gi dongo lande radio matieni lande radio no ne nyiso ni mane adiera mantie lande radio ok winjo kar chikiti saa 7 to ng'ano duogo nyisi adiera chiko ita winjo kolandi. Apani mano foundation kata mise mano seketi mondo me ute fwambo obeda jogo ma konyo jopiny golo odoke it jopiny. Mana kaka wacho ni kata weche mag adani kachielo koda university funding model gi dine bed ni piny owacho onywando ute fwambo motegno maok gikawo bet nyakon chiel. Iyudo ka moko kuom samoro ker ma pacho ka ni mana gidwaro mondo mi gigi otimre maber. Iyudo ka moko kuom jodito mage sirikal osekawo ute fwambo makoro osenywandwa kamoro. Iyudo kata kidhi kamoro to in iwacho ni in ng'at ng'ani kata in itimo kamoro. Apani negative branding no ema piny owacho nego we gimi ute fwambo freedom mondo mi kata ka wa criticize to wa criticize nikech ing'e ni iluongo ni telo chalo doho chalo doho dhako makoni gi dhako makoni. Koro onge maburu bet ni ok ywagi sama tin. Tiyudo ka ute fwambo mamekwa gi wamenyo gigo matimore. Tiyudo ka samoro kiwuoyo ti iduoge loko ataro kama mana kaka Peter Mwaura wacho kata yiero maduong' mabiro ni ka ute fwambo ok omi thuolo mondo mi ochak nyiso ji kata ka wacha adier ni weche mag thieth gi noko tim gi yo makare to od fwambo okelo jalony malero gimomiyo giparo ni gigi noko tim yo makare. Wamigi thuolo mondo giwachi mondo mek wachopo yiero maduong' higa 2027 japiny obed gi ng'eyo mondo mi kata weche moko mag kata mag CDF ing'eni ji ong'eyo ni CDF en basari gi moko madongo wakete lai ma bende ute fwambo nyalo menyo kuom higni 5 gi jaod bura yudo pesa di otiyo go nang'o ka watiyo machiegni gi Auditor General mondo japiny ong'e ni adier kare pesa wuoga kama to kama kitiyo kod ti kode marach maber. Ok ni wan walando mana infotrack mowacho ni jaod bura motiyo maber en mag otiyo maber nang'o pesa no yudo adi to tiyo go nang'o to motiyo marach nang'o otiyo go omenda marom nade to omiye marom nade kapok to en marom. Koro apani mana kaka wacho ute fwambo wan koda ting' mapek mar yango adiera kendo golo doke it japiny e weche duto ok opogore kata gi yiero kende nyaka mag dongruok. Koro mojwang' iwinje kar kanada na dhia ne aranga ni itimo gik gazet mar Daily Nation kae kama wacho kanyo ni weche mag somo gimomiyo ng'anyo ni pod dhi nyime kata doko ni omenda maromo bilion 4.3 bende osechiw ne lecturers. En ang'o matimore kar kae? Odiochieng' manyoro ne nitiere twak manobedo kata kamano gichiwo giwacho ni wadhi mbele kod twak kod sirkal. Omenda monego bed ni chiwo odong' kanyo omenda maromo bilion 5.4. Omenda duto monego bed ni giyudo en bilion 9.7 magirito. Ing'eni kata ka in kan gi gopi to abira singo ni nadhi miyi to kochopo samo onego amiyi tamiyi matin mohingo modong' mang'eny. Alafu kata ka miyi tamiyigo e yor dhok onge ndikruok moro amora. Koro apani jotend universities gi gin kare nikech giwacho ni I will only call off the strike if we get a commitment in writing on how the remaining amount will be paid. Ing'eni ng'ato konyise ni kleo kaka 5,000 no aboro modong' aboro ni koro shanga ibro oro na tich adi samoro nyisa kamano. Koro apani gin mana right nikech kata motelo ne magi moko kuom ng'anyo ma bende osebed kibago pacho kae ti ing'ado tok witimo winjruok. Kido ka giduogo ywak no girimiti kata winjruok mane waketo mar dok e tich ok omi luor kata obedo honad gichak gitimang'o gichak giloko pachgi. Koro apani kokete andiko ginyalo tiyo gi andiko no dhi e doho kata ginyalo tiyo gi andiko no e luongo ng'anyo gi moro motelo. Kata kamano apani en gima ber chako gi kamoro nikech en gowi mar mano bilion 9.7 to rero ne gisegolo bilion 4.3 modong' pod ng'eny yes lakini kama gichung'e mar timo andika gichiw winjruok e yor andika en gima ber. Kata kamano all in all gini oseng'iko wechego mag somo e mbalariany mopogore opogore. Sani bende koro wadhi e holiday ma Desemba
Koro kata ang gidogi aneno ka gini gidhi bayo mana time mondo holiday orum, gidhi chako somo dhi chakore achaka maber higa manyien kaneno gi kaka chal dhi nikech pod onge winjruok moro amora. Koro mujua mano ka wantiere kar kanyo wacho ni nitie sigeni mathoth bende ka irango ka achiel ni to gidhi bedo e yo machal nade. Oneno waranga ne ite ma iye kanyo wadhi ne ite mara 39 e weche gi mag tuke kama gintiere kar kanyo. Koro gidhi bedo kama chal nade. Nitie sigana mara Firat. Dipo ni ochopo kama idhi riembe tich koso dhi bedo kama chal nade. Kama chielo nitiere ka ite mara 39 ka nitiere jotugo ma Kenya ma bende ne oyudo thuolo mano mara jatugo achiel koda ka kocha mochopo e listi mag jogo ma idhi mi mich wacho ni awards shortlist kata nomination magiyudo mano nitiere young player of the year mano jatugo mantiere kar kanyo Valerie Nekesa kachiel koda ka coach mano Mildred Cheche ma bende nyocha no oyudo osimbo mare mano bende sobe kanyo ga integrity women gi weche mathoth mantiere kar kae. Wacho ni Kenya under 17 coach Cheche kachiel koda ka striker Nekesa giduto gichope CAF awards mano kama gintiere. Ingini onge joma no omiyo piny Kenya nyadhi maloyo nyiri mago ma jotuk adhula e bwo higni 17 nikech mokwongo chopo margi e World Cup ne gitimo maber kabisa kata koro ne gidok to ologi gi England, ologi gi South Korea, ai bang'e giduogo lo tukgi mane gigocho gi team mar Mexico. Iyudo ka nege wan gi jotugo mane pod tindo ahinya. Tapani nyaka kama koro wagikeni ber ahinya ka koro at least gin e rang'iny ma bende koro piny ngima nyalo menyo gi kopogore gi piny Kenya ka kende. Gi wechego mag Firat tapani nyaka gi sani lwasi mantiere wechego mag tuken iriembo coaches kabisa. Mani uno riembo margi, Yanga no riembo margi, kiduogo pacho kaendi Gor Mahia riembo margi, FC be nyalo riembo margi, Kenya Police bende naseneno ko fundo office gi te riembo jite. Koro apani iriembo kamoro amora mondo odhi mondo giwewa kar ka jo erokamano ahinya weekend bedo mabor. Tugo mar FC Leopard kod Gor Mahia mano bende go Kasarani ochor nyime. Ing'eyo katieko gimoro baneno ka mobiro manyien akia ni en ang'o nikech ndalo moko ne wan gi wer moro kana Anguka Nayo to ineno ka nyaka ne wer Anguka Nayo no gik moko lwar dani gine lwar gima malwa to sani moro ka obiro kiani mapangale mara jipetore ma kora keni mato nyisa ang'o kwa dhi holiday en betruok to ineno ka sechego betruok moro kosechakore Kisumu nyithindo moko matino mabeto jika to iyudo ka samoro ning'e ang'iyo ga kaka season dhi gi wende mawuok sani en mapangale mara ang'o mama nyiso kwa dhi holiday akia wawa kamano deta mipimo jonjore ma Kisumu to ka gineno chenro kawuono gibeda motang' kik gidonje weche ma kamago giritre kendo gibede e okang' moro manyime nyare kosekalo 12 dus achiel mar okinyi ma kawuono yena mondo miaka ywe masane kaduogo an kae twak kawanono twak mara jatend piny Kenya odiochieng' manyoro adhi bedo kae kod Dr. Mark Matunga kachiel koda ka Newton Ogada majanon siasa wadhi bedo kod kachiel wanone kae koromo saa 2 ang' watieko twak gi kanyo kik idhi mabor oriti masane.